Erokamano nya Millicent. Ka wawuok kanyo en ni jatend piny William Ruto odok ne chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny ma Nairobi kolero ni kanisano ibiro ger kuom omenda ma owuok e ofuko mare en owuon. Gedo mar kanisano miyango ni ibiro ger kod omenda madirom bilion 1.2 koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jo-Kenya ma ondiko ka okalo e mbui mar X. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E kinde romo mare kod jotelo mawuok e kaunti ma Embu e kar jot mare buore Nairobi, jatend piny William Ruto ochiwo ler ewi weche maliekore mar gero kanisa e kar jot mare ma Nairobi. Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Eh. Nyinyi mnanielewa? Ruto olero ni ne oyudo kanisa ei State House mak mana ni ne ogere gi mabati. Kanisano ma ilieko ni ibiro ger kod bilion 1.2, jatend piny owacho ni omendano biro wuok e ofuku mare en owuon. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Kokalo e mbui mar tudruok mar X, wach mar jatend piny gero kanisa e kar jot mare koro onyayo paro mopogore opogore. Okil Paul Mwite kokalo e mbui mare mar X owuok oko mar kwedo wach gero kanisa State House kopenjo ni kanisano to biro bedo mar dini mane. Komedo ni jokopere, Anglican kod kata PCEA ok nyal lamo e kanisa ma ok gigwedho. Oyango ni State House en mar jokenya duto kendo kata oganda jo-Salam bende koro dwaro muskiti kanyo ka jo-Hindi bende dwaro od lamo margi. Okil Willis Otieno bende kokalo e mbui mare mar X okwedo parono kowacho ni State House ok en mwandu mar Ruto owuon to en ranyisi mar riwo jokenya duto kanyakla komedo ni ka oger kanisa State House to dini moko duto bende owinjo gernegi kuondegi mag lamo State House. Penjo mar kama omenda mar gero kanisano wuoke bende onyiedhore e mbui ka jokenya moko yango ni pend chike ma pachoka bende lero pogruok ma owinjo bed e kind kanisa kod piny owacho. Jokenya bende hum ka chenro duto mamulo ngima jokenya moriwo weche mag somo, thieth, bedo gi apeyni mabeyo oseket kare emomiyo koro omenda ma kore lach igero godo kanisa e kar jot mar jatend piny. Kata kamano, jokenya moko to siro chenro mar Ruto mar gero kanisa State House. Jatend LSK machon Nelson Havi kod seneta ma Nandi Kiprotich Arap Cherargei kokalo e mbui maggi mag X owuok oko mar siro chenrono ka gipenjo ni ang'o momiyo jokenya ok ne okwedo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kinde mane ogero kar tongo na State House to sani gikwedo gedo mar kanisa State House. E kinde ma magi duto timore, jatend piny William Ruto to onyono ni nyaka oger kanisa State House kendo ok onyal kwayo ng'ato ang'ata ng'uono e chenrono ma otimo. Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Kaluwore kod pen chike ma pacho ka kare mar 8, piny owacho ok onego sir kata yiengre korka dini moro amora. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.